Kwa mabet wadhiane Kisumu, ko bila ma Kisumu notimo pedha kendo mako akota 200 mag Nyasore ma nengogi nyalo romo siling 300 e tesen nyamburko ma Kisumu. Nyasore go ne opandi ogunia mating'o rabolo kendo ni chwalogi e boma ma Mombasa. Jatend obila ma Kisumu Central Anthony Maina mane otelo ne pedha no wacho ni achich manyako mane oro sigo no be nobuodho kendo kore manye. Maina wacho ni obila biro medo bedo akicha e neno ni timbe njore ailago ok tim kuonde ting'o wuoth e nyamburko kaka bus park ma Kisumu. Early this morning, acting on a tip-off from a member of public, we were informed that a parcel originating from Kisumu and with its final destination being Mombasa was brought to the bus stage with a view of sending it to Mombasa. The parcel was disguised as foodstuffs, namely bananas. But police officers swung into action and using our canines, these are the sniffer dogs, we were able to detect that these were not bananas, but this was cannabis that was concealed as foodstuffs. We have not managed to effect an arrest, but we are very hot in pursuit of the suspect. Waneno ko tijgi uneno e lela kaluwore gi kawuono gik magimako changa gi rolls dabal mag Nyasore. Omiyo wagone chief gi police ma sector mar police security erokamano kabisa nikech gijale ngima vijendewa emomiyo red ne gitimo mag yudo gik maricho ma affect nyithindwa. Koro nagone giero kamano ni gimed tiyo Nyasaye gwedhgi gitim kama kendo gimed timo mondo vijendewa wigi oyawre omany kaka ginyalo tiyo gi wich maler mok ni Nyasore gi kong'o.